Seneta ma Kisumu Ngire Ojienda okwayo oganda mondo oyier jotelo mosenyiso dongruok makare kolose Ombei Wode kachung'od bura ma Muhoroni e kinde mane ochwalo chiem kony ne anyuola ma pi oula norocho ngimagi. Ojienda nowacho ni telo makare kendo mar adier en mochung' gi jopiny e ndalo ma chandruok kendo makelo yore mag resruok kosingo mar ng'iyo maber mar alwora. Bende nosingo chiwo basaris mag somo ne nyithind sikul 50 mawuok e wodno, kokwayo jodak makono mondo osilwedo jatend piny William Ruto e yiero ma higa mabiro mondo dongruok mathoth omed chopo n'oganda jo-Nyanza. Siasa kobiro ipenj nang'o misetimonwa. Ipenj nang'o misetimonwa. Ka wachungi nyawa ng'aya manyar dala ka e ODM to waloso makech wang'e ni President Ruto tiyo ne jopiny donge. Dong Ruto tiyo ne jopiny. Otiyo nikech okelo SHA donge. Otiyo nikech nyicha higa mokalo 2 ni Ruto osendiko jopuonj 100,000. To kendo moko amana gweng'u ka edi ka okia. To an kaka jatelo atiyo gi sirikal nikech ang'e ni sirikal ema kelo gimoro thur kae. 2027 abiro ka to kabiro ka nabiro kwayo kura e yo manono ni miyauru kura. Abiro ka nyisou gik masetimo Kisumu County ka. Sani waketo pesa mang'eny ka sirikal. Waloso ndara mowuok Muhoroni Junction ochomo Mamboleo. Biro yawo iye ka. Dong mano ng'e mano.